siasa miyo ga remb ji jajni provost kendo kasa mawache kare kidienje miwachogi to samoro jinya gimoro nitie ga ma kel timo kata gimoro matin to joma samoro nie telo kata ma gombo lemo mag telo wach mani provost chal ni dhi maya komni chal ni udhi chuni nikech kidienje makoro loso ma ji wuoyegi gik miwache go ok gina weche mag wege puonjo oganda nitie gimoro mogeto olap dhoge ndong ne gimoro ma ere kaka inyalo pog weche mag sidienje mag riwo oganda e yo manyalo nyayo dongruok kata kopone koro tol moro mar dongruok biro tiyudo ka nitiere grube kata kweth moko minyalo wacho ni timuru kama mondo gini obinu yo mayot kipoge gi siasa yanga nikech ma samoro gima osetamo oganda wa mathoth ahinya. Ineno George, yes. Pend chik marwa mar Kenya kare 43 yango ratiro mar oganda, oluongo ni social and economic rights mag oganda. Gin ratiro ma oganda onego bed ni nyodho. To sama sidienge mag telo matindo ge komwakwanogo ochako penjo ni to ang'o momiyo ndachwa mawuok e chiro ni kadhi e dho nam okolosi, ang'o mwanyalo timo mondo wayud pes CDF kata allocation moro mondo lose, to ji chako chich kodi ni ng'ani dwe chung. Kichako penjo na ang'o momiyo health center wani onge kod yeth nyokel gino ka kata chako ogana jomoko mikelo jomoko timo ni kata medical camp moro, yes. To ji chako wacho ni nyeni dwa chung, nyeni dwa rochonwa piny kipenjo to ni jadolo gowa kikelo jomoko ni ng'ani dwa chung. Ana daher wacho ne jowa moyier ni mondo wafwenye ni wanyalo tiyo kacha kaka kanisa, kaka jo siasa moyier, kaka jotend gwengewa, kaka jimuwuok e sidienge mopogre ma nikod dwaro neno ni oganda dhi nyime. Weche mag pi, ang'o miyo pi, ere kaka wanyalo kelo pi e gweng'ni, ere kaka wanyalo neno ni last mile sitimo chopo nwaka, ere kaka wanyalo fuono ni sama koro wadhi e loso budget ni nikech kaka koro sani budget dhi som dwe mar 6. Yes. Budget ni nochak loso dwe mar 7. Osedhi moringo ma dwe mar 1 gi dwe mar 2 nyochopo e ng'iende. To sama ochopo e ng'iende no tadwa wacho ni kan kod chir ni e counties wa 4 makaluo tin jotelo mo osanyo jogi mo wacho ni my project mwadwaro my gi mwadwaro wasouru gini e budget mondo kata ndigiri dhi kalo gini mondo teri e od bura to okalnwa dam moro ka okalnwa chiro moro ka okalnwa hospital moro ka tin mar jotendwa manyalo kelo ji ka achiel matim kamano. Yes. To ka joma moko ni kata kod lek mar bedo josiasa ochako kelo oganda ka achiel mana ni mondo giyud ratiro margi moyangi e pend chik, tineno ka jomoko chako gogi kedhi dala, ineno ka rawere moko chako geng'o ni nang'o midwaro ka igeng'o ni matoki ok inyal kalo, ipoko chak monji odi nyodonji mokwal bati au wacho ne jowa moyier ni mondo gifweny ni telo ok en margi kende, dongruok mar gweng' ok en margi kende, nyaka wariwre wanduto ka achiel, kanisa, sirikal gi joma ok jo sirikal mondo kel dongruok ne ogendniwa. Anno ka thuolo bende medo dhi penjo eni